mavuno kata ok yud keyo maber. Koro achiel kuom gik momiyo thororo ni ber en ni wayudo puonjruok e tiende kaka wanyalo tiyo gi lokruok mar lwasi ni to pod wayudo keyo maber kaka ne wayudo chon. Iyudo yore moko ni sani ka koth ochwe Kenya ka tiyudo ni kata kuonde machon ne pi ok pong'. Iyudo ni sani ka koth ochwe ni koth chwe dichiel matek to kuonde go pi osepong'o. To koth mandalo gi chwe iyudo ni koth chwe to chwe kata dwe achiel kende mang'eny to cham ne ji osekomo oketho. Kata chieng' biro rieny dweche kata mana 8 kata mana 6 maka ne pod rito ni cham ne biro chiek to kethore. Koro gimomiyo los thororo ni en mondo ji opuonjre kendo ji oyud riekni mang'eny kata teknoloji mang'eny ma ginyalo konyorego kaluore gi lokruok mar lwasi e yore mag pur to gi yore mag timo ohala mondo Kenya obed ni ok nyal ywak ni chiemo onge mamiyo bech chiemo dhi malo. Magi e puonjruok momiyo Agriculture Society of Kenya oloso shogi mondo wajo Kenya wayude puonjruok manyalo konyowa bedo ni wan gi chiemo moromo kendo wanyalo timo ohala kaluwore gi lokruok mag lwasi mosebedo ka inyo piny mangima. Mano emomiyo waloso thororo mar show ma higani. Erokamano ahinya nyakoro Nyadiang'o neno ote magi med mana oro gi lai mago mag ote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook, YouTube bende do achiel kachiel mano Ramogi tiyo.